Odiochieng' mano ma jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u dhi somo bajet mar hik omenda 2024-2025. Wasebedo gi jolony mopogore opogore mosebedo ka kolonwa paro mar omenda ma bende idhi gol kawuono midhi som e od bura, ka bende thothgi osenyisowa ber kod rach mar moko kuom gigo manie bajet ma kawuono. Wan bende wan gi reporters marwa e kor gwenge kaachiel bende gi kuonde mopogore opogore, od bura kaachiel gi apisi mar jatend migawo mar omenda mantiere Harambee House, kendo wabro neno kaka watudore kodgi achiel kachiel mondo wane ni onge gimobayi e chenro nieri ma kawuono. Machiegni e weche manyien mag migago to magi e thuond weche. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kawuono somo bajet maromo Sh4 trilion mar hik omenda 2024-2025. Sirikal oketo pesa ne weche mag free lunch program mag gisebedo ka gichiwo gandi ne skunde, nikech chien kacha ne wan kod luoro kana giwacho ni gidhi golo pesa no oko, momiyo jonyuol obedo kod chandruok kabisa. Jo Kenya e sekta mopogore opogore chwalo pachgi e wi geno ma gin godo e wi bajet mar hik omenda 2024-2025. Jolupo 2 ma piny Comoros oresi tok moke nam chumbi kuom ndalo 18. Nyakwaramogi machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Weche mag lupo en achiel kuom weche mosebedo ka imiyo maino kokalo migawo mar pur, ka higani pokne mar omenda odok piny koa e bilion 75.39 nyaka bilion 58.34, ma en dok chien mar 20%. Jafwambo marwa e kaunti ma Kisumo, Millicent Adhiambo, loso kod jolupo e dhowath Madunga. Wawinjane pachgi achiel kachiel kowuok e dhowath Madunga. Millicent Adhiambo loso gi jolupo manie dhowath Madunga e kaunti ma Kisumo, kendo koro wadhi ane Dunga mondo wawinjane matimore. Mana kamano, mana kaka ne watudore e weche mag bajet ma kawuono, awatemo ng'iyo weche mag lupo machal ni bajet mare odok piny kowuok e bilion moingo 70 nyaka bilion 58, ka odiochieng' ma kawuono nieri Millicent Adhiambo nitiere dhowath Madunga. Millicent, kapo ni nyalo winja, nyiswa ane ni to jolupo wacho nang'o e wi bajet ma higani motudore koda lupo. Erokamano ahinya Jakabla, kachiel kwa wuok e dhowath Madunga. Kaka isewacho ni e bajet mowinjore osom kawuono kang'o chopo saa 9 ma midhiambo, bajet ma oket kata omenda moket ne sekta mar lupo wayudo ni odok piny kowuok e milion mane en higa mokalo mar 70 to duogo nyaka milion 58. Adwa ni jolupo kata jogo manie sekta mar lupo mawuok e dhowath Madunga kaeni onyiswa ni to gin to ka ging'iyo bajet mowinjo somno, geno gi en mane odiochieng' ma kawuono, to gineno ni pesano oromo koso gino dhi medo diyo kata hinyo sekta mar lupo. Abro chako kodi achiel kachiel mondo ichakna gi nyingi mondo inyisa ni to king'iyo bajet no, higa mokalo ne en 70,000 to higa ni oduoke nyaka 58,000. Ineno nade? Be mano dhi konyo u e sekta mar blue economy kod weche mag lupo e dho nembe kuon gi kamera? Erokamano jafwambo. Ok wamor kaluwore gi dwaro marwa. An Misodhi Morris, ajakom matin e Dunga Beach Management Unit. Wasaneno, wasawinjo kako liek pesa marwa madhi konyowa e weche mag lupo. To sana ok wamor kaluwore gi kaka sani piny chalo. Kwang'iyo milion 11 momiwano, adiera ok en gimoro manyalo konyo, nikech kwakawo Kisumu kende wan gi beaches 36 makipogo ne pesa. Imagine ni pesa ni odhi ne the all beaches in Kenya
koro kwachako gi kanyo wachako ng'inje gi kanyo ineno ka jafwambo ok en gima nyalo konyo nikech wan gi weche mang'eny matimore e nam ni asa iyudo ka nam ni ondiko ji mang'eny wabiro in terms of tije marawere yudo nam kata king'iyo ka sani ineno kaka nam opong' ni manyiso ni nam oketo ji mang'eny e tich omiyo wan gi weche mang'eny kata madongo masani be watimo kaka kilwa manyien miluongo ni aquaculture ma wapidho rech e nam mondo mi waduok weche mag lupo mang'eny e die nam tiyudo ni pesa ni kwang'iye ok onyal romo totally kendo dwarowa ogore piny kabisa gima nyalo wacho ne joma nena ni dwarowa kaka jolupo ogore piny nikech ne wadwaro ni mondo mi sirikal oket pesa ni obed kata mana milion 30 ma kata ma onyalo dhi malo moingo kama okete no mondo mi watim gik moko mabeyo midwaro nikech oduoke piny from 70 nyaka 50 manyiso ni sekta mar lupo kipimo gi sekta moko mag chae kata pamba iyudo ni sekta ni owewa oko kabisa nikech imedo mana duoke piny makiny e budget mar 2025 wang'eni koro dhi dok kata 20 to wan joma golo osuru ma kata king'iyo yiedhi mane kae yiedhi gi bedo tax gibedo licenses erokamano ahinya machiegni Ini nyalo wacho ang'o e wi budget moketnu kata omenda moketnu e higa ni? Erokamano Radio Ramogi TV from Biro Dunga Beach. Mawuoyo en Paul Ochieng. Awuok e Department mar Tourism as the chairperson of Dunga Tourboat Operators Self-Help Group. Budget mosom okwamor kabisa gi serikal. Okwamor kabisa nikech wasaneno mbum moko osaduoke nyaka 58 million from 70 million. Wani kaka jolupo kwa mor kabisa kata alwora mar Dunga kae inyalo neno ka place mabiro tin kabisa and as fishermen onyalo wacho ni jonam ywak ahinya sani wan e ndalo mag yugni dwe mar 6 dwe mar 7 en ndalo mag yugni to king'iyo place ma jonam kelo gin ok ginyal kata sustain gi kata mane family magiae koro miyo no wacho ni gini dhi affect wa even in the aquaculture development projects ma Kisumu or dhi affect nyaka jo Kenya Maritime and Fisheries socio-economic projects jo Kemfed gigik mang'eny koro wan kaka jolupo alwora madunga no wacho ni sani rech onge nam ntiere projects man wagomo mondo jowa otim kaka mag fish cage farming kuothe nam kanyo ntiere cages mwapidhe rech sani king'iyo demands mag consumers mag rech ni malo but now the supply is too low koro nwakwayo ni there is this digital method of fishing through cage farming wanyalo involve jowa ma depend from lupo ahinya nikech kaka sani rech onge ginyalo konyre from cage farming nikech osustain gi en gima ntiere ma ok ni bedo ni ntiere yugni kaka sani dwe mar 6 dwe mar 7 yugni ok dibet maonge koro nwaywak ne serikal ging'ane kaka ginyalo konyo common mwananchi especially the fishermen from Dunga Beach. Otherwise king'iyo budget no ka toko sesome inyalo gombo kaka jalupo ni seche ma ibro tere ka finance bill ma jod bura bro go e kogno mangi ka inyalo kale kata ok kale igombo ni pesa momiu kaka department mar fisheries ni ong'iyo mede koso wagomo mondo mede kaber to wae kata 70 manentiere cha ong'awe kata 90 million kech 90 no wanyalo luongo jowa Dunga Kisumu County duong wan gi beaches 36 in these 36 beaches king'io allocation ma each per beach pesa no tin kabisa koro wagomo mondo mede 90 million wang'i kaka jowa nyalo konyo even the projects that they are having ma apart from even fishing ginyalo konyogo for sustainability. Erokamano nyawatieko mana mapinyo medango. An gi nyinga iluonga ni Sharon Auma, an jadak Madunga ka. E bill mwarito mondo odhi osomnwa ni owinjo kwasewinjo matin ok owinjo mang'eny kuome lakini wan kaka jolupo ni wasewinjo ni pesa wa mano miwa chama budget manogonwa ose 70 manitiere makata kama nitiere no one waywak kwani mondo omednwago to koro ka ywak wano makata ok owinji manyaka sani oduoke nyaka piny nyaka 50 nyaka milion 50 jowadwa wan kaka jolupo wadhi konyore nang'o wantie gi jolupo madhi lupo makasa magidhi lupo ni fuel nyaka gitigo seche moko to nitie joko makwang'o be to ka inyado ni ng'ato wuok dhi lupo kako dhino
to duogo makata rech onge. Oduogo makata sa moko duogo kata gi rech matin. Koro nwakwayo sirikal nat ing'iwa maber kata ka bill no pok osome pok obed approved to wakwayo joma dhi approve bill no nato ng'iwa kata diriyo wakwa kwano ng'iwa gi diriyo ng'iwa kata diriyo. Koro wan kaka jolupo bill dhi som ndiyo to koro an kaka jalupo an gi in chuno ni nyaka tujipange. We must pull up our socks to mondo kwayo wano wakwani mondo sirikal owinje kwayo wano kan kaka jolupo kikwaye nyirainya. Mana kamano Milton, isewinjo ywak ma jolupo ni godo ka iwinjo ka giwacho ni kata obedo ni budget pok osom. Gigombo ni seche ma idhi som budget ka ang' osesome to jogo mabiro go kogno e budget no kapok okale to winjo bed ni ng'igi e wang' madiriyo kata ng'igi nyadiriyo gi wang' moro maber manyalo konyo jalupo piny ka nikech wayudo kaya ni sekta mar lupo ni bende igoyo kod midhiero mag lokruok e futo mag kor lwasi ma kinde moko yudo ka rech bende tho e nam. Ka ok kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesawa mar ke weche ahinya to kotenore kod weche mag budget ma higa ni 2024-2025. Milton Ankomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok Dunga Beach e kaunti ma Kisumu. Ka wadhi nyime en ni jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u kawuono somo budget ne jo Kenya iko omenda 2024-2025